kuom wach mar ting'o batni, ting' lweta kama gintiere karka. Ji matindo nyalo kadho obadho ni e yo machal nade. Nimar waneno kata gwenge ma masawa mar piny Kenya, waneno jood bura matindo moloyo gwengewa makaluo. Jaod bura nyalo bedo ni nigi policies makare kata paro makare mar loko kar chung' od bura mare. Ten ng'ama tin. To koyud thuolo nikech oting' bat ng'at moro maduong' mantiere kar kacha, kata ng'ama osebet e chama mabende en dominant ahinya e gweng' wang'ine thothgi kaluowa to en duond bura mar ODM. Wani joma tindo magombo lemo makamagi. To kogo ting' bade oonge gi thuolo. En ang'o omiyo gini odonjo ahinya e chunywa kaka oganda ma weruok kode debed ni tek koso kendo chopo mar weruok kode. Ok kamano Cleophas, an gi opinion mopogore. Ok apar ni ting'o bat ni ogo tach e gwengewa moingo gwenge mamoko, unless ni jogi ok wuotho e gwenge mamoko go mondo ng'e, nikech mana kaka iwacho gwenge mawuok makaluo, the dominant party kata duond bura man gi mbi mamalo en ODM. But kidhi kuonde ma duond bura machalo UDA be nie gi mbi mamalo kata ka piny Lamu, in gadieri ni dang' koyo nyisa ka nyithindo ariyo moyier gi duond bura mopogore gi UDA e piny Lamu onge, nyiso ni gin bende gin mana gi kama wantie ni. Pogruok ma gin go kende manyalo yie go koyo en ni ng'enygi nitie joma tindo mang'eny mane gimiyo tiko mar chama mar UDA ka ging'eyo ni UDA nigi mbi mamalo e gwengego kendo gibire parliament koyiergi. Gimonengo wachi kaka e chama wa mar ODM en ni onengo wachiwre agete kendwa twawach niya, gwenge mamoko kogik mato koro en wach mar kelo joma tindo e chuny telo. Kogik e wach mar kelo joma tindo e chuny telo kata mar chama, to onengo wachak penjore ni wasetimo maber marom nade. Koro ochakore e chama wa mar gwenge, chama ma nigi mbi mamalo e gwenge mag Luoland. To kapar ni gini exclusively ni en gir jo Luo Nyanza kende, nikech katidhi mana Mount Kenya bende ibro yudo mana ka ji iting'o lwetgi kamano. Gima nyaka wawinjre ni ok wawuoye wach mar yiero, national election, general election, wawuoye chama. Nikech e chama ka emiting'e lwet ji. To koseting' lweti e chama, kata koyoni emwating' lwete e chama, to kwadhi e debe, to chako yudo ji 10 mochungo, mamoko chung' independent, moko chung' gi chama mamoko. To ka jopiny oyiere kanyo ok wach ni noting'e lwete. Lwete inyalo ting' e chama. To chama mana kaka awacho, chama kong'iyo wa ji 3 sani, to ma kar chung' od bura ma Dagoretti. Gibro wacho niya, ei ji 3 gi, ere ng'ama nigi mbi mamalo i Dagoretti ka manyalo konyo wa kao kom ma Dagoretti ni against other parties. To kanyo ema ginyalo ting'e lweti kaka chama, jatend chama. To wacho niya, Cleophas nyalo konyo wa kao, nigi advantages mang'eny ahead of Meshach gi Koyo. No nyalo konyo wa kao kom mar kar od bura ma Dagoretti ni e yo mayot. Mamano kane ka problem, duond bura ka duond od bura ng'iyo ng'ama nyalo konyo gi kao komno mondo giyomb godo chama mamoko. Manya bedo ni gin right bende gin wrong, nikech they are right, nikech duond od bura ka duond od bura sani en general secretary. Kopo ni odwaro od bura maka, ok obi miyo wang'e ni njoklo mina koko to okwanyo ng'ato. Nyako bi ong'e niya, Meshach ni nigi mbi marom nade e kar chung' od bura ma Dagoretti ni. Bende en gi advantage moko manyalo konyo chama wa kao komni. Eka gimiya. Erokamano, Meshach Odede.